Mombasa. Jalonye weche mag pur yuago nok mag puothe ma itime chenro mag pur kakore jiwogi mondo gitim chenro mar pur monywando pur mar kothe, pith mar jamni kod mamoko maong'ere kaka integrated agriculture. Jafwambo marwa e kaunti ma Migori George Juma ni kod ler mathoth. Piny mangima ingo odiochieng' mar chiemo kaka World Food Day 2025. En odiochieng' ma ihingo e kinde manok mar chiemo pod okwako piny Kenya. Nok mar chiemo niskel kod midhieche mathoth ma oting'o lokruok mag kor lwasi. Okenge mopogore opogore osebed ka itiyo godo e jiwo medruok mag chiemo e kaunti ma Migori kata piny Kenya mangima. Jolony wechego mag pur wacho ni pur ma onywando gik mathoth ma oting'o pur mar cham, pith mar jamni, gwen, kendo itiyo kod mbolea ma olosi ka itiyo kod losruok mag jamni, it yiende kod moko ma ong'ere kaka organic manure ma kisungu dendo kaka integrated agriculture chiwo geno e medo chiemo e kaunti ma Migori. Pur bilani konyo mang'eny ningeche ka section moro dhi marach due to climate change, samoro oduma ok nyal timo maber, to ka in gi jamni pod dhi konyi. Director migawo mar pur e kaunti ma Migori Peter Gutu wach ni yor purni ma onywando kothe mathoth kod gik mamoko ma ong'ere kaka integrated agriculture osechakruwa kod jopur mathoth e kaunti ma Migori. Oseyudore ni spaces mag farm operations tin, koro watemo mondo wa maximize space matin ma wan godo mondo watigo maber mondo wayud yuto makare. E kaunti ma Migori, Ranenville Integrated Farm moyudore e gwego mag Ranen e sub-county ma Wendo en achiel kuom puothe sanja ma sani osenyiso ni purno mar manywanda ma okelo kothe kata pith mag jamni mong'ere kaka integrated agriculture nitie kod ber kendo kelo geno e ng'wech mar kedo kod nok mar chiemo e kaunti ma Migori. The concept of an integrated farm is very simple, that you recycle everything, there is no waste. So here you will find us growing ginger, you will find us growing turmeric, you will find us growing vegetables, because a farm which is integrated uses its own materials. What reduce kata one limit tiyo gi chemicals dingeche sama ipuro oduma tiyo mana gi manyiwa moa e puothi cha, ok idhi tiyo gi fertilizer ma samoro dhi ketho ni lowo. Clifford Rachuonyo, ben achiel kuom directors mag Ranenville Integrated Farm, wacho ni kar pur margini gintie kod kidienje adek ma oting'o pith mar rech, pith mar dhok mag chak, kendo pur mar kothe mopogore opogore bende dendo kaka horticulture. Our aquaculture business has been very attractive for even the local universities and groups which come to see the unique setups which we have created here. Rachuonyo wacho ni kit pur magitimo ni ok giti kod mbolea mar duka ma bende ong'ere kaka inorganic fertilizer nikech gin giwegi giloso mbolea ka owuok kuom yugi magichoko e puothe kod losruok mar jamni. Mae oseduoko piny nengo mar pur. Waste from the farm is a very big resource for us, and one of the most degrading factors is the fertilizer, the chemical fertilizers which people use, and it makes our soil very acidic. In this farm we make organic fertilizer from waste, so nobody enters our gate with chemical fertilizers and herbicides. Fertilizer nigi ber mang'eny moloyo inorganic fertilizer. Achiel kuom gi en ni orito lowo bedo maber, koro orito alwora. Jolony wechego mag pur wacho ni yor pur ni mong'ere kaka integrated agriculture en achiel kuom yore manyalo miyo jopur yud nweng'o maber e kinde ni mantiere lokruok mar kor lwasi. George Juma, Ramogi TV, Migori.